wang' moro ma wendo to kwenda ahinya ni manyalo bedo ni kaka one reloaded koso mane ugo jakamolo tiacha kamoro mano ma intiero kama na ahinya ukora na mose bada ng'ama nie batha ne keba no neno picha moro mogo ka hero kama no donga ahinya kamoro moro ma intinya kwa mga jong ma en chenro mari kaka onene Ramogi TV kod Ramogi FM weche manyien pod dhi nyime Ramogi FM kata kamano kaka pile wamedo fuono weche ma mulo ngima oganda jokanyanama achiel kuom siro mane oganda nogone katibani kura higa malo 2010 ne en bedo kod sirikal mar kor gwenge molong ni devolve units tinende wan kod counties prangwen kod abirio weche osebedo kanti mathoth mokalo nyakwara Mogi achiel kuomgi en kech mar pesa kada duono magagulo mar pesa ka sirikal mamalo nyaka tinende e pol themba e ko pesa ne sirikal ma counties to gitimo nade mar mondo mie weche magosara ochule wangsa mondo dakteche jichiw thieth kik ng'any ka counties moko e Kenya ka jotimo koso dibende gin gi rieko moro machielo marido pesa koso gidino fuok manitiere weche mag choko usuru machiko yene county governments mar mondo mio choki kawuono wan kod Charles Odhiambo. Charles oyaore mose nyikwara monga jwame oyaore ero kama na enya happy new year Valentine Day chaki mage chaki birthday na chaki chaki duweni ero kama nyikwara monga jwanga musu wa enya ero kama no ngato bende oro no message ka ilongo ni ma wudra rieda the Duke of Rarieda Sha ka en Twin Towers ka acho ni mosuna ngama ni ba ero kama na nyecha no timo gima nyasi mokalo ko hingo hik nyuolne kano bago nyasi mar pidho yien ne bera ahinya kuma ne wadhiecha onego ter Fred kuro dhi opidh yien wanadhi kuno isenyo ber ko wadokie kendo ero kama na ahinya kene kora chak kanye jowa osebedo nade kuom dweche maloma 6-7 kuom ng'wono mar Nyasaye osebedo maber maber nikech wangima maber nikech moko kuom gik ma telo ma watiyo ne chano timo osetimore kare maber nikech jopiny bende nigi siso mar yudo lokruok e yor dongruok kuom mano kanyalo wacho of course iwacho ni gimoro ka gimoro man gi ber nyaka bed gi rach so pek be nitie ok ne kaka denda ogo peje bagende ngamo winjora Ramogi FM gi Ramogi Radio nikech kit mbaka mane goge jopiny e Nyakalondo gi tipo ka gin mbaka mane nineno ka gima ne chuoyore mane nitiere kuom telo mopogore sani in office jokon chalo nade Oliet Oliet okanyal wacho ni oyot gima adwa wacho en ni ng'ato no wacho ni siasa en kakipogo mwandu mag jopiny ng'ama poge kamipoge gi samipoge to I realize ni siasa nyalo ketho gik mang'eny kabisa ahinya to kaka oganda jo Kenya nikech ka watimo yiero dwe mar 8 higa mokalo yiero machielo mabiro en dwe mar 8 higa 2027 ka Nyasaye oyie kaluwore gi dwach katiba to ibro yudo ni e diere kae nitiere gik manyaka samitimo to ket siasa piny eka ginyalo timore to nitiere gik manyaka tigo siasa eka mondo timre akia ni winja koro yudo ka koki keto ratil maber ma siasa onjore mang'eny samidwaro weche dongruok to koro dongruok onge nitie dongruok mar siasa gi siasa mar dongruok bas nitie dongruok mar siasa gi siasa mar dongruok koro piny kucho to gima neno ka pod chenda ahinya en ni oganda mathoth pok oyudo pogruok e kind siasa mamalo gi siasa man piny ka ma e gweng' ka gimoro amora ma gitimo sasa ma siasa moro malo kucho odonje to ketho nyaka ma e gweng' ka iwinjo oketho ma iyudo ka Jay Bonyo nyocha walerogo e kom mar ward to no luongwa e arambe mar kanisa to nikech pogruok moro mar siasa owuok malo kucho ka Jay Bonyo biro e arambe no tan pesa moniga gol nus ne apoga chulo go yudhe
nuse makora kelo mondo mi abiangis jopiny ni an gi mbi maloje ibo. Akia ni winja. So mane gima tabu mantie to kaka governor matiyo ne governor Gladys aninge na tiyo ne governor. Aninge ni tija oken mar sirikal. Chingwa governor waamua ni be ni duogi chingwa governor uwuok bang' higni 10 dan be awuok iduoga ka okitine jopiny itiyo ne governor. Anatiyo ne governor. Anatiyo ne governor. Koro governor ema tiyo ne jopiny. Iwinjo. So by extension koro tich na en mar jopiny. Koro mane gima timore. Koro gima governor osebedo ka temo puonjo jopiny en ni sani kuom thuolo ma koro wantie ni sa siasa bro chopo. To sani to koro ng'ato ka ng'ato nyaka ban bad sati. Ng'ato miyo ka miyo nyaka twe leso. Nyaka ng'ato ka ng'ato chwer luya. Onge gima biro mayot. Okay. So and sirikal mana kaka usebedo kuwacho ka. Sirikal ok tedi chiemo. Sirikal loso lwasi maber minyalo loso go chiemo mondo icham. Koro mane gima nyaka wuoge pach jowa ni sirikal mondo tim. Sirikal mondo tim. Victor J Bonyo gi Fred gik mane wawacho ga ka ngiso jopiny ingiso iyudo ka youth moro biro iri ingise ni baso ndek kora dwa mi tich ma bang' juma achiel tiyudo siling 5,000. To ngisi ya kecha onge pesa sani. To ngisi ya mia kata 300 adhi acham lunch. Tika kod. At this rate they want to think more. So en challenge maduong'. But gima ber en ni yudhe mathoth sani oseloko pachgi. Gineno kuonde mathuolo nitie. Giregister kambe, giriwore gibiro kanyakla. Yudhe mang'eny osefwenyo ni josiasa ok nyal tiyo kodwa. En kamoro kaka Homa Bay kuma wantie kata mana jopiny ma jotelo yiero awards MCAs. Achiel kuom gik mosemiyo sirikanda governor Gladys Wanga nenore ka gima tiyo maber mokalo en kanyakla to gi wich bith mar assembly man Homa Bay. Aparo ni chon ne wang'iyo neno mana jigore but nyaka nyadhi kuro katiyo kodgi iyudo ka jigombaka kendo kidwa timo gimoro to kao kiluo chik tiparori apara na assembly dhi barindasi. The leadership mar assembly is so on point and gise konyo kabisa. Kama nitie gima dhi konyo jopiny to jiriwore kanyakla tikale. Inyalo paro ka chien kacha pesa mar floka no ba Homa Bay. Yes. Nikech bill mar climate change ne oko kale. Yes. Governor Wanga ka no donjo mo ubedo piny gi jogi assembly mo wuoyo kod mo ngiso ni jothurwa. Mae kaka gini dhi konyowa. It took a record time. By the time manage dhiromo Egypt e bura mar climate change. Assembly no se kalo climate change. Sama wuoye kodini Homa Bay na achiel kuom counties makoro sekete laini manyime madhi yudo siling $11,000 mitiyogo e rakruok gi midhiero mar lokruok mar lwasi osekelo. Erokamano. An gi penjo ka ing'eni kiwacho ne jowetena be ang'eni biro bedo gi weche ka watemo ng'e ang'eni pod warito jowa mantiere FM mondo weche manyien rum ang'eni gisebudho ne duondi mokalo Charles Odhiambo. Bedo ni koro assembly wang'eyo ni katiba oyango ne gi tich monego bene gitimo gi executive motele kod governor gi CCs gi lange. Bedo ni koro jogi ni machiegni nyalo ga kelo luoro moro ni mita kamoro ma jogi tiyo machiegni nitiere winjruok moro mar yako gimoro mbele ka. En ga paro. En a perception. En a perception ni ka executive tiyo machiegni ahinya gi assembly gi legislature ni to koro nitie kaka ng'ato ongore nyakonchiel. But king'iyo processes temitimo. Chakre achaka vetting mar jok ma imiyo lemo mag telo. Assembly duokonwa nyaka machiegni moloyo nyochi neno kane iloso board mag municipalities. Dine ni assembly koro oungore kor executive. Dine ogindiko report magiwacho ni ng'ane to wadagi nikech 1, 2, 3, 4 dogu go kogno ukel jomoko. Dine ok otimore. Then the other thing sirikal mar Governor Gladys Wanga Bay is very clear. Nikech ko yudo pesa, ingeni pesa te biro ko exchequer through the executive. Ko yudo pesa no oriwo nyaka msach MCAs, oriwo nyaka pesa mitayo go assembly. The first charge, kaki wacho gani the first charge mar sirikal mamalo en chulo gope mao. The first charge mar sirikal Governor Gladys Wanga en ga kao pesa assembly timiyo. Makoro onge kama ng'ato no wach ni fuok nitie pok umiyo pesa wa emo miyo koro nyaka wamendni.
Ang'eni jowetewa samoro nyalo bedo gi penjo moko kapod warito jowa mane Ramogi FM mar mondo mi wabuk wach ma kawuono watemo ng'iane to Osigo bende nyalo bedo ohewo Kaontis mekwa koso nang'o. Charles owacho kacha ni jikon chal gima koro liet. No, liet liet ok inindi. Ng'ama onge roho ok nyalo. Ok inindi. Ing'eni kae kana atieko tich FM saa 6 otieno tang'eni at least adhi nindo kaka saa 10 maja to ng'ato gocho ni saa 9 be kinya nyalo neno gavana. Charles an gi penjo iwacho gimoro kama apani pod wamedo puonjo jopiny ni jowa pod pok ong'eyo pogruok mar siasa mar dongruok to gi dongruok mar siasa. Un kaka Homa Bay County waneno kendo samoro kwa goga mbaka ka eto wawacho ni gima timore Homa Bay County en picha maber ma waparo ni counties wa moko makaluo nyaka penjere ni to en ang'o matimore Homa Bay kama intie kaka iwacho ni in itiyo ne governor to governor tiyo ne jopiny en ang'o gang'o ma county ka county makaluo sani kamibete kopogore gi koma intie kigo to Rubin ang'o gang'o mondo gitim mondo tich obedie maber e kind governor jalupne to gi county assembly nikech mage ma kuonde ma ka pogruok nitie to gik moko ok dhi maber e county en winjruok aina mane monego bedie gima maduong' mogik JVN ni jogi nyaka ng'e ni gitiyo ne jopiny kuom thuolo mar higni 5 mabiro. The moment magiseng'eyo ni gima watimo mondo lok ngima japiny to konyruok biro betie. Kama tabu wuokie en ni thothgi okabi wacho ni mane particularly but thothgi Fred tiyo ni ere kaka nya timo gima timo ni mondo 2027 an matacha orieny ma en okay sama mar mano biro to ing'eni gima achiel kuom gik ma wase realize en ni tiyo ne jopiny sani miyo kata mana jamna midwa yuko higa 2027 dhi bedo mayot moloyo yukore makende odhi yukore kende nikech kokitiyo ne jopiny sani to kibi yudo thuolo kata onge gimi bro siemo ne jopiny ni thuolo manyo miya nya timo ma nya konyo ma otimore nya konyo ma otimore and then gima chakore ing'eyo Victor kaki wacho tich MCA en loso chike bedo wang japiny bedo nyapara yango e tich ma sirikal timo ka tijno ok otimore maber ting'eni onge gimi bro wacho ne jopiny ne timo to sama dwa ni tim gima ber abiro ni gi boka kosa biro ni gi muolo tang'isi ni walos gini kama ka olose marach taduogo tang'isi ni ka ok olosore maber walose kama koro onge sigu mane tich bedo emomiyo wacho ni ka jogi nyalo fwenyo ni gitiyo ne japiny sani to kapar ka tabu nyabedo to tabu betie nikech ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni achama thogo gini awinjo ka jomoko kuonde moko iwacho ni mapema ndio best sama wang jopiny pok ochako go turbin cham gimi cham yago en piem mar jotelo ng'ato samoro ni e kom moro piny ka to lengo kom mamalo koro ng'ama ni e kom no otemo ng'ado tiende dang ni koro bet ng'ani koro ok bed koro miyo ng'at man malo ni kar mondo koro ti ne jopiny to ng'iyo kako nyalo geng'o kik ng'ad tiende koro ema koro waduoge siasa mar dongruok koro nyako ket gini ratil kaka ne temo pimo cha ni ogoye nade exactly okay governor koro omara kikimiegi akoni nono mana ka in gi chuny mar yako isetwe adidi kechigini awinjo ni twecho kata nyan kamoro ndalo moko dwe mar ariyo ka elele moro ng'ato thiano ne nyawadgi ni anaseketo 10 odiedo aritigo 2027 eno hala mane miloko mano maywe in koro ne Victor yena mondo awach ni mokwongo en morwa kabisa mar bedo kod Charles kawuono ka gima miyo mano bedo morwa nikech ing'eyo ni kinde duto kitegowa mana kaka kidia ne goyi ka kata ne gowa kanyakal ka wan ka ni dhowa wira
ka wang'e mana neno makosa gi gik monego bene timore. Koro ka Nyasaye noyawo thuolo mondo me iwuog idhi e kendo kumite die kocha mondo ine kaka chalo. Omiyo chumbi morore ka chumbi morore. Aparo ni en wach maber nwa ahinya kaka wanene ka. To kendo mondo ichak iduog thuolo mondo be ichak ing'i aora kichung' e wi nam. Machacha nja nineno got ka in e dho nam to koro ichak idhi iduog e tie nam kichak ing'iyo got. Koro en gima ber no kabisa nikech gima chielo mabe moro wani kwa ng'iyo Homa Bay e thuolo ma sirkal mar governor Gladys osedonje kata nodonje telo. Nitiere pogruok nikech iwacho ga ni ng'ato ok nyal moko taya to pande bomesa. Tim maber nenore. Waneno ka weche mag chudo mag osara gi weche mamoko. County ma Homa Bay sani nitiere gomo mag lakteche pacho ka e Kaontis manyalo romo 12 to Homa Bay en achiel kuom counties ma ng'anyo makamae kata gomo makamae ok dhi mbele. Kendo ncha ne waneno kinde mokalo chien kacha weche mag ahinya gomo mag lakteche gi ne ng'eny ahinya gi weche machalo kamago. Pod ok waneno bende ngum ka dirore e county assembly. Koro aparo ni magi gik ma be koro timore seche ma in kono. Koro aparo ni wan bende kizungu wacho ni timo gima iwacho ni vindication ivindiketwa ok wach ni wanena nena. Mar ariyo be akiana be kora wacho kaka nene adoko ka kupenja kaka wapenji wach maber mokalo mak mana ni wiki kwil ne inine kaka wuono kinyi dok ka dogi okiere. No gimo se konya Fred. Rachar en rachar. Rachar pok no bedo rateng'. So gima wacho kae gima dhi wacho. Gima anda wacho kae gik matemo timo. An nyaka sani osiepna moro nitie iluongo ni Robert Ouko, iluongo ni Jahom en jatend yudhe e Homa Bay County te. Nyacha nong'isa ni ng'eni yudhe wagi samoro gihero ka lweti gwenyore kodgi matin. Koro giywak ni lweti ng'wonya. Ang'ise niya lweta ok ng'wony matin manitie nyaka washare nikech muma be wacho ni lwedo machiwo ema Nyasaye gwedho to kanyal holo okanyal holo negi gima onge mane makora anketa e wedea machuno ni ng'at ma osemi tich through the normal process mondo dhi oger ndara to kora dwa tiyo go ofisa ni ng'eni an chief of staff mar governor miya gimoro nono to ok bi chuli iwinjo mondo mi atim ang'o mondo adoga yud kaka atiekora gi yudhe ka then ng'ano bro wacho ni ke chief of staff dwaro wabudha ndara ni an ba yude profit adhi amiye pesa kase miye pesa to koro onge ng'ama bro penji so mane gima and sirikand governor wanga achiel kuom gik mano wacho ka wachako tich en ni kik awinjie ka ng'ato dhi gi nyinga kamoro na ore iwinjo odhi ma iloe kidhi tidhi kendi titieko kendi. Charles wach na mogik kapod Victor koloko twak e kinde mokalo e governors ma notelo e Kaluowa anyalo wacho neno governor ncha ne tek machalo makata neno Nyasaye ne samoro ne nyalo bedo mayot. Anyalo wacho ni neno kata mana Ogai mar Azimio Migosi Raila Odinga nyocha ne yot Capitol Hill kae ma en gima nwatemo ndalo moko ka wadwa tero project moro e county ma Migori to gi counties mamoko ma samoro kanyal luongo manyalo kawindala ariyo kiwuok kae tigo simu ni project makama wadwaro mondo wagoye ane mbaka gi jogo tipenje ni gikwongi ng'iyo tang'o ma gidhi nwang'e project no kapod ok ochopo kapod ok giteri ir governor mondo ilos gi governor kech kaka ing'eyo ni governor en ng'ama odich samoro ok inyal kawo simu kama itigochene to omako makmani jogo moluore iwacho ga kinde ahinya ni achudhe odwa betie mang'eny brokers odwa betie mang'eny miyudo ni kinde manyocha ne governors gitimo campaign to ncha neno giyot kendo ncha ne giyoro tho ka gimuomo auche madongo gi matindo kendo gokinyi to sani koro iwacho no oluor gi ma ok inyal neno gi makama gidonje to enena geche to gi security motimo mach kendo koro jok mancha ne gidhi nyaka ute gi liete mabende moko ne giywago nyaka joma gikiaka ni koro sani iwacho ni bedie matek okang'eyo ni experience mibedo godo kinyalo wuoye lo Homa Bay neno governor to gi neno ni governor winjo it jopiny gi gik matimore piny mok mana jok mawuonde ka were ni ground ber weche ber magi gin gik mane wache amo okang'e gima timore kuonde moko tang'e gima timore Homa Bay. Governor Gladys Wanga
seche moko romo gi ji nyaka kata saa 6 mar otieno. Sasa ma ene county buchwa mokwongo chakore ga saa 1 ewa. And then kowacha ni saa 1. Saa 1. Kibiro saa 1 gi dakika 2 to yudo kosebet piny. Watimo mano mondo mi sasa ma thuolo yudore to ne jopiny tek to tek ok anyal riambo. Sama we kodini an chiegni gi grube madhi mana 20 madhi gomb go kode mbaka kae ting'eni jopiny bende samori penje ni to en gima inyalo en ang'o midwa nene mondo ka en gima inyalo konye moko yore ka to chutho gin chuny gi en ga neno gavana mondo giwuo kode. So seche moko yudo ka bet deko matin kech iwinjo gimiwacho no samoro nitiere riwruok moro ma dwa tiyo ka achiel kodu mondo kel kit kony moro gin be gibiro aya samoro nitiere bura mar joten migepe aya samoro nitiere wach moro mopore manyaka to yala sano. Koro magi te yudo ka miyo seche moko bedo matek mondo mi jopiny one jatelo kaka nonene ndalo campaign chating'eni tiche nang'o en manyo kura to sani tiche nang'o tiyo ne japiny. So tiyo ne japiny ni yudo ka Fred ma nyalo konya tiyo ne japiny dwa nena, Victor madhi konya tiyo ne japiny dwa nena, japiny ma jei bonyo be dwa nena. Mane ma dichak go ka in but temo to temo kaka Governor Gladys Wanga in fact kata kineno nikech en achiel kuom governors kata jotelo manyalo wacho ni en very orikni mokalo e yore mag tudruok kendo wa make sure ni gimora mora motimo gima ok wakete lela kacha en mana private life ne kende but gimora mora motimo e lo jopiny onego ng'e. Tamigero ndara yudo kanyo kaka juma mokalo chieng' paro ni ticha dek okinyi saa 1 nosechung' en shauri yako modhi nyaka Sofia ong'iyo ndara monego beni go lam kochakore dho Kasoda ka Sangara kwach kacha kabiro nyaka YS and do duka kae Homa Bay Superstore en ndara ma kogo lam to biro konyo yore mag donjo kata wuok e town jo hala jo piny gi gik makamago. So saa 1 ne en kanyo already ami kuom ranyisi kotieko mano saa rie wang'e tich ang'wen 1 dwe ka dwe wan gi gimiluongo ni revenue round table. E revenue round table ka migawo biro wacho ni dwe ni wase choko pesa ma kama e yor osuru pek manyo wan go en ma yot ma wan go en ma fuok manitie en ma kae tikelo jolony be seche moko ma oko manyiso ng'eyo sembe iporo gi nyamin un nutimo nang'o ka un gi pek ma kamano timuru kama nitie chik mane mwanyalo kalo mondo mi yoto bedie gi makamano. Koro ka round table notieko gimoro chiegni saa 6 kotieko to ne ochako bedo gi bura machielo kotieko to dhi ing'eni nitiere kama igere iluongo ni People's Park Homa Bay yande ne onge kama jopiny nyalo budore to ken na gudruok kende en ji ka nene to nene mathany ni en pub ma ji ywe wach lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi ni ohinyo ji mang'eny emomiyo tuoche ng'eny emomiyo achiedh nade ng'eny e kind oganda. Koro sani oganda mar piny mangima dwaro ni mondo mi boma ka boma obedie gi kamera lum ni mokwongo ber ne obwongo mar dhano nikech kisechandori tiyudo kama iywe. Mar ariyo en yien oywa koth gi muya maler. Mar adek en kama ji rome. Agenda maduong' mokalo mar Governor Gladys Wanga en public participation. Koro kidhi e pubno tibiro yudo kamoro malach moketi ma sama wach nitie to ji romo kanyo to ji go mbaka to ji ng'iyo ni watim nang'o wadhi nang'o wawe koso wadhi mbele. So iyudo ka chieng'no odichienge no rumo saa 4:30 otieno jo ganda jo Islam nyocha ne nigi kinde mar Ramadhan koro negi yao koro bedo kod gi iftar nikech en orwako ji otieko saa 4 mar otieno koro ine koro kata ng'ama romo gi ji koro gimotimo ka seche moko ka en e town en okoti gi mtoka wuotha gi tiendi koro iromo gi ng'ato kuodho ne wache ite kendo ger ma kikitemie geng'o japiny ni ok nene okoduro mano to kai gi lake. Vio Jay kapok wadoke twak nitie gimoro adwa penjo Charles. Ing'eni kaka wanene ka Charles pidho yien ni en gima
wasira ahinya kendo kane chenro chakore nago ne jogi mbaka kaka neno ka sani ji mang'eny kanyo pidho yien to gitagwa e Facebook gikoni puonj momiyowa kaka wanene emomiyo wapidho yien. Aneno ka en juok muero Homa Bay juok mamito mera Homa Bay aneno ka function mora ma gavana nitie nyaka pidhe yien. Ma en chik moketi kosa en hero maru nikech yien ber nyaka warit aluora marwa. Upidho yien tang'o kendo mutimo mondo ung'eane ni to county ma Homa Bay ka nikech forest cover mar counties makaluo ne piny ang'o mutimo mondo waneane ni to forest cover marwa ahinya Homa Bay odhi malo. Sani forest cover ma gwenge makaluo ne piny mokalo kata odoko ni Homa Bay mani mbele to pod en piny kendo nego bed kwana tamalo 10 karach to sani wane kwana tamalo 3. Achiel kuom gik mwatimo kaka iwacho no nitiere kuonde ma en chik to nitiere kuonde ma en chik mokondiki akiani winja the unwritten rules. Kuonde ma en chik kuom ranyisi inyalo paro dweche 3 mokalo dweche 2 gi nus mokalo gavana ne ochaka yanga chenro mar gundho apaya mopogore chigni 2 ward ka ward. Chik mogik mondik ne contractor kapok kori wuok mondo idhi headquarter mondo kori kwa pesa ni en ni nyaka ipidh yien e geng ndara milosono. En chik nyaka ipidh yien kendo yien go nyaka ikaw kodhi e gweng migere ndara. Mae geto tego kijende matindo man gi nurseries e gwenge mopogore. Mar ariyo ogeto bero lwasi kuonde mopogore. So mane na chiel kuom chike mondiki. Chik moko ndiki en ni governor bende tinde juogno mako. Ma kamora modhiye to gimo kwongo nyocha ne achiel kuom joten migepe Dennis Onyango telo e nyasi mar skunde mopogore ne gipidho gigeto pidho yien tielo 2021 koro gisechako wuodhno. To maduong' moloyo en ni sani kipenj kaduoko penjo ni moriere ang'o mwatimo mar bero lwasi ma Homa Bay yore mag pidho yien. Nyo wachako gi miluongo ni school tree planting competition PM e kind skunde e chenro mar pidho yien. En and kaka nang'isi gigi ok tima balabala. Policy chik matayo chenro no sani igundho gi migawo mar puonj komakore gi migawo mar alwora mondo tere assembly mondo assembly okale. Gimomiyo itimo ma en nikech higa manyien kako ridwa kaw pesa jopiny idwa chiw kaka mich ne skul moyombo ikawe gi chik mane kosa ena iwa drawer tigolo pesa timiyo nyaka gole gi chik. So chik no nyaka kale assembly ni wachako chenro mar pidho yien piem e kind skunde skul molocho ibiro miyo mich ma ok okalo ka. So mane gima watimo koro wageno ni ka Nyasaye oyie kochakore higa manyien kochakore hik pesa manyien to PMS kind skunde dhi chakore achaka yanga. To mopogore gi mano wageto loko lwasi sani kambi mar Safaricom mise mar Safaricom Foundation komakore gi 10 county ma Homa Bay geto chiero kendo gode malambwe kipidho yien gigeto pidho yien tiero $2 million. Jopiny bende ijiwo sani kiani kora luonge nango first gentleman kora ken dangaluo dawo kaluonge ni chuo wuon par gi gavana bende gi paro ingeni ngama dichuo e wuon dala to dala en kamo chiel so en be en gi chenro sani ka okonyore gi jok matiyo office gin gi chenro mar yudo kothi yien mag olembe. Koro dwa jiwo jodongo jaduong' kaka Victor kama ng'eni dwa go dala koro ere kaka onyalo yudo koth olemo mondo ema koro ichiel go dala. Koro dhi kelo gik moko ariyo. Mokwongo odhi gayo kech, mar ariyo odhi loko lwasi. So mago gin moko kuom chenro mar mani Roma noko gere odiochieng' achiel kaeto Governor Gladys Wanga be en aparo ni bedo no tie bunge kuom thuolo malach oluoro chik kabisa ok odwa gimoro amora mitimo oko mar chik ma chalo jaduong' Moi kanitie gimidwa tim to en oko mar chik ikuongo iloso chik mabiro sire kor kitime. Koro loso chik bing'eni ing'e isebedo gine bunge nitie chenro miluwo chenro ok inyal chiwo kawuono to kiny assembly osekalo chik nyaka tere ne jopiny. Tabu ma jopiny niko en ni ka onge gimimiyo gi
tok gi be public participation. Notimo nade ndalo mane otimo third generation CIDP. Notime nade? Nwatimo gik moko adek mwasetimo gi pach jopiny. Third generation CIDP, bursaries to gi fins to swim program to kod pogo kothe mayando tim machiegni. Sembe ipimo gi nyamin. Ne waluongo bwana mane ochung'ne chenro mar public participation Makueni. Ninjo kaka Makueni sikipako sate. Ma obiro ma governor nigi aput moro miluongo ni Governors Service Delivery Unit. Ma ng'iyo ni gik ma osingi be otim. So achiel kuom gik moketo mbele en public participation, somo pach jopiny. So jogi ne dhi round, gima ni time ni ing'iewo soda, kaeto ji gombaka to udoka doka. So kuonde moko ji nok bi, to kuonde mang'eny ji ne bire. Koro gima ne watimo kane wafwenyo ni ji ok bi to koro itere e gweng'. Wan gi gimiluongo ni village clusters. Village cluster ing'e ni ng'ato koro koneno kokalo e gwengi to neno ka ji obet e tie yien to ywaya. Obiro to golo. So mane kaka watimo. But pach ji osechako lokore Homa Bay. Bedo ni ng'ato nyalo wacho pache thuolo. Gik ma ji owacho gineno koketi e program moro gi mokalo. Rem to pod nitiere kuonde ma fuok pod nitie, but koka en dweche chiegni 7-8. Wuoth mar ondamo kilometers modhuro chako mana kod ondamo achiel kende. Weche mag limbe bende ber kabisa. Kimia dakika achiel nitie gima nyaka wapuo sama wanwang'o Charles kendo wang'eyo ni en wach mobiro duoko ne governor. Weche mag limbe nyayo weche mag limbe tourism. And the first time mane waneno ka governor ncha ne organize ng'we mar nyayo weche mag tourism iluongo ni the Rowan Run. Yes, Rowan half marathon. Adwa wuoye ka Victoria mana matin. E wach limbe ka koro obro juo gi Charles. Adwa ko penjo karaweyo kadwa. Igeni penjo bende ng'eny Charles. Penjo bende ng'eny nikech kamo giruko mano na nitire jolony moko miwacho ni osebedo kokele county. Ang'eni ni wach mosiepe itu. Wan kanyo kod Priscilla Nyokabi gene osebedo kaneno ka giyore buche magu. Jolony miwacho ni ugolo Makueni. Jogi ichulogi koso kelogi nade bende ungiso jopiny ni wakelo jogi on this basis. Chik mar nikech ang'eni isesomo isewinjo gik mang'eny mowachore kuom jolony. Chik mar devolution ung'eyo. Wacho na ng'eyo wach ndiko jotich e county. County Public Service Board man gi tingno. Kwana tamalo marom nade. Nitie jomoko manyaka gol kuonde moko. Chik dwaro ni kwana tamalo 30 mar jok mondike county ka county nyaka bed jomoa oko. Sama wuoye kodini pod warem pod wachopo malo. Kendo ibro neno sama ibro gol audit report mar Office of the Auditor General. Tena achiel kuom gik miyango ga je bonya kiani seneno. Kama rem nitie en ni okundiko kwana tamalo madwarore mar jo Kenya mamoko e sirikal. So onge makosa mora mosetim e ndiko jogi e tich. Ng'ato kaka Priscilla Nyokabi miwacho no en oti office governor. Office governor ka naneno ka ndalo moko be nentie bura mora pani pod en live koro kanyalo wuoye. Katiba chik oyiene governor ndiko jibura e ofise moko kale Public Service Board. Ma en chik manobetie bang' kane tielo mokwongo mar governors obedo piny gi transitional authority magi winjore ni yawa nitiere jok matiyo machiegni koda madang' ok ung'isa ni atim interview akel yenauru mondo akwany ng'ato ka. So mano ema timore. But sama governor osendiko ne Public Service Board adwaro ni ng'ane mondo ndiki lemo machal kama obiro timo na tich machal kama. Koro Public Service Board koro puodho mano to keti. So onge makosa kanyo. Charles ki iginene intiere nekech kaki wache no chiko yene governor chiko ko yene chik dwaro mondo mi ogwel jogi. Makmana kinde duto wang'iyo kata waseneno kuonde mamoko ka otuchino governors moko tiyo godo marach. Mibiro yudo ka governor samoro yuore modhi omo kae. Magi gik mawachore. Samoro governor odhi okawo mana owadgi nyieke jok machalo kamagi ok wawach ni timore Homa Bay to kinde duto nikech wadakie Kenya kae waseneno kidhie governor tibiro ka jok mokelo machiegni kodegi
gin mana jok ma waluongo ni nepotism wedene gi kizungu wedene tiyudo ka bende samoro lony ma gikelo ka onge, koro gin mana jok mathiro, jok monego bed ni konyo gavana gi paro maliw, ma gin ka gineno ka paro moro maliw nyalo aya assembly kata speaker biro to gin giketo mana lweny, koro mineno ka ginyayo lweny to gima lich ma gitimo ma gikonyo godo jopiny to onge giyo mana chieng kanyo, to ka dwe orumo to gichodho manosara kanyo to dango kawuoyo nikech ok ang'eyo but gima adwa wacho ni ng'e ni onge diwinj nade nikech ka an gavana to in owadwa tiende ni wawuok kodi e kaunti achiel diwinj nade kitamie tich nikech in owad gi gavana to en gi lony diwinj nade Fred itamie tich makosa ni en nikech in wat gavana dawinj marach ka an gi lony manyalo timo to kama koro lony onge mano to koro ng'ato ting'o Victor penjo mar penjo mar limbe cha Governor Gladys Wanga oyango gima ji mang'eny mokalo ok ong'eyo akia ni kata in bing'eyo kwana ta malo 79 mar dhowath mar nam lolwe ei Kenya ka ni ei Homa Bay akia ni bing'e ga wacho nam lolwe en nam mar ariyo man gi pi maliw maduong' mogik e piny mangima tiende ni mano en a potential mar rwako welo ing'e ni kidhi nitiere kamoro Italia ma ng'ato nobukore ni jomoriwo arus kudhi kanyo to ni en pi moro machwer kamano kudhi ka uket waya mesh nukudhi kanyo to ukawo kiful to riwo to chomo kifungu to kenyu no ok bi were ji pong'o kanyo ma ji koro tindo gero ma utende jomodhi diyo kiful dak kanyo koro wan gi nam to kose tiyo kako nego ti mana achiel kuom thuolo ma wan go mar ariyo kar rito le mag bunge maruma e kende man imbo mar Kenya the only national park in Western Kenya pok watiyo gi thuolo no to maduong' moloyo en nitie le miluongo no moro the rowan antelope sani e Kenya ka gin 19 kende to yudore mana Ruma kende so luoro nitie ni omoro ni kidek rumo ting'e ni Nyasaye nokofuo ing'e ni emo mineno ka yedhe manego suna ma mero suna ing'e ni kiketo ni onego suna timayi license kech okonegi keth the ecosystem so nitie kaka le mar omoro ni kamoro korumo to jopiny biro hinyore akia ni winja so chuno ni nyaka ne kakirite so mae wan gi ondama adek mag bero yore mag limbe wan gi immediate wan gi mid term to gi long term koro immediate en kaka ineno mar Rowan Run en ng'wech mibiro bago tarik 6 dwe manyien kendo warwako en ng'wech mar mor ok en moro malich ma to gi kuo mak mana ni ng'amo locho to ntiere mich mabiro yudo namba 2 kamano ng'amo chwero luya nyaka yud gimoro to en kelo kanyakla oganda mondo ne le mar omoro mondo ne thuolo mantie ka mondo mi ginyalo ing'eni mbaka kakore to koro gine gimomiyo gavana timo ma dhi yawo thuolo mag tije county ok nyal ndiko ji te dhi yawo thuolo mag tije nikech otende mana round kanyo ondiko ji otende go jogi dhi chiemo tiende ne japur mapuro e dho nam got kokech kacha dhi yudo kama otere gi jok ma ringe ndara geche go be nyaka ol mochieng magibiro so en thuolo mana kaka Fred owacho yawo thuolo ne ji enabling environment so ng'weje ni biro bedo tarik 6 to ji biro chako donjo tarik 5 gimomiyo ji donjo tarik 5 en nikech ng'wech ringo ko gwen koro tarik 5 ni ka ji odonjo nitiere migawo mochung' ne yore mag limbe kotel ne gi waziri Polycarp Okombo obago budho Prince Inda biro betie nitiere jok ma idhi mi thuolo jo ohala ma Homa Bay mondo bi oted kanyo ne jogi jok ma tedo gi dongo ndiko ji dong mano thuolo mar tich chiemo ma gidhi uso opura around kanyo so kae to mar ariyo nitiere kata mana jok ma nigi kuonde gik me uso gi
kata neno na jolemo te bende biro yudo ero kamano angene wanyalo go mbaka ni Landre so mwejno to rwake ji te wana bi Koro wana we talk tent nikech mae od fwambo kere man gi nyalo gi thoche mar kendo. lendo kamoro amora kata mana ringiti polo nya lende koro landu roan mondo ulandro wana dok chiel ka mondo Yo wacho jando mondo kumi arusa kochakore tarik 3. Wuoth ber michako chon. To Charles timo gima ber. Lindo gut osiepwa. Okona penje ni to employment opportunities u create nade. Hapa ni duoke. pod adwa duoke mano pod anyalo duoko sama wuoye kodi ni nyoro tich ang'wen juma mokalo nyocha ne migawo mochung' ne yore mag ohala keto mwandu to gi yawo thuolo mag thieth trade enterprise development and cooperative movements okelo chenro to gi oboke te to gi chike madwarore mag chuogo kamiluongo ni an aggregation park inyalo paro kamoro manonego losi agri city cha ne en paro maber mokalo mak mana ni chike masire mane inyalo mi idhi kata kwa pesa oko mondo ibitime ema ne pok ogurore koro sani wanie wuoth mar timo mano sama wuoye kodi ni nitiere kambi moro ma wuokie piny Turkey wanto kwa mi ng'ato pesa yo gibiro giwacho ni wadwa gingiso governor wadwa keto mwandu kuonde minya thedhie mwandu mopogore opogore ka kamoriwo koda ka thedho pien leth tanning farm governor ongiso ni an kelna ura kela gima ngiso kuonde musetiye gima saidi mong'eyo kuonde musetiye mondo ubi wati loe enitie kusekelo mago tan be abiro keto jopiny wago kodgi mbaka wanyisi gima biro timo kan ke jopiny go be nyaka sirwe kunyalo tiyo so wan gi chenro mar aggregation center okay. mano nitie migepe mag pur sama wuoye kodi ni pur mar pamba higa 2022 nyaka 23 ma wantie makoro rumo ni nyokelo ne jopur milion 31 antimo mosto mago jopur 6,800 kende migawo mar pur motelne gi deputy governor Joseph Oyugi Magwanga sani nigi chenro mar medo kwan mar jok mapuro pamba nyaka ji 13 koro medani tiende ni chigni siling milion 60 so thuolo go nitie e yor pur e yor ohala e yor tije mopogore opogore michuogo mak mana ni sirikal tok nyal ndiko ji te aggregation center ni kochako tich kambe mopogore opogore biro bire nyithi oganda mosomo tije mopogore opogore biro dhi to kwayo tich kuro ero kamano kuku mar wach kuku mar momi walungo podwa go mbaka ero kamano yenya kora momi wakelo bwana diga Charles kawuono ng'eni thoth ni wakele achiel kuom itie jokon iwacho ni bola kamoro yelie nde iselie kono motelo kacha ka kosebiro kanitiere nikech achiel kuom chandruok ma waneno en ni Kaontis ywak ni pesa dego kokalo kuom sirikal mamalo uno yude wangsa to bendo chulo jotich e wangsa to machielo chenro mane uketo mar choko usuru ni tiyo nada ng'eni nitie bura more doho ma onego bene kore yalo kutembe kod chenro makamano mok wanya donja e apenji aduoki Jahoma be moro segocho ni ngisi ni poko chule msara ndalo moko community health workers emane yo community health workers no misingo nyaka ne gi chak tich higni buora mokalo ne poko chulgi donge kanya chane governor campaign no singo gi ni kadonjo tabiro timango abiro neno ni ochulu na wacho nuka ni kaka governor Gladys Wanga tiyo ka onge chik masiro kang mora mora midwa tiye gi pesa jopiny to kuongo dhiro ma los chik no loso chiko ken gimi tiyo go kinyi to godhiambo se los chik koro koser kanyo se los chik mar chulo nyamrerwa chik no koro wuok go oko nikech nyamrerwa ma wan go thoth ok gitin gin chiegni 2,900 gi wiye 2,984 nyamrerwa gi mondo yud pesa michulo gigo kimede pesa michulo jotich to sara dhi muomi sama wuoye kodi ni kwanata malo chigni 41 mar yuto marwa dhi osara ma en tok chik chik dwaro ni onego bed ka ng'eny to 35 modong koro dhi e dongruok to mano timore nikech kwan mar jotich maniti dango kitamri chulo ng'ato to setiyo iwinjo
Koro nyamrerwa gi ne osing gi ni biro chulgi. To sama wuoye kodi ni nyose chak chulgi. Nikech chik koro oselosi, oseti gi chik no, gavana osewuotho kuonde, oseyudo matin ka. To gima ber motimo mopogore gi chulo gi msara. Nyamrerwa ka nyamrerwa kuom nyamrerwa 2984 manie Homa Bay. Oketne okumba mar thieth mar NHIF. Michulo ne siling 500 dwe ka dwe. Makoro kotuo to kobed gi achiedh nade makoro konyal konyo jogweng'. To gimomiyo otimo ma en nikech gavana ofwenyo ni nyamrerwa gi gin chiegni moloyo gi jopiny. Kidwa winjo kaka dundo japiny gwecho to nyamrerwa ni ema dwa konyi. Wan gi chenro mar chako gimiluongo ni GIS lab. GIS lab ni nikech piny masani king'iyo Fred J Bonyo Brungisi ni paro mathoth kata chenro mathoth iloso kaluwore gi nonro. Decisions are data based. Koro data ni ema dwa miyo wabedo gi miluongo ni GIS lab. GIS lab ni koro biro konyowa ng'eyo rieko mar gavana ni to migawo makama kidwa ger ECD kuom ranyisi. MCA nyabiro nodwaro ECD mabe biro. Koro ibiro yudo ka ECD adek okiewo e radius mar kilomita 1. Kae to kama chielo tiyudo ka ECD achiel ni ka iwuotho kilomita 5 kokiyudo ECD moro. Koro gima timore kokalo kuom GIS system ni idhi ka MCA obiro nodwaro ECD idware kanye adware gweng' makama tidiyo kompyuta to ni kama idware no ECD machielo nitie kilomita 1.5. Koro kar gero ECD osiptale miborgo we pesa no wakete osiptal. So nyamrerwa ema bro miyo walergi. Bang'e ibiro neno gavana paro mar biro ng'iyo kaka inyalo yudnegi lony manyasa ni mar simo matindo gi makoro imap go the whole county. Maka JB openyan to forest cover uchal nade sani. Kidonjo office governor tipenje to lokore computer to diyo GIS to wacho ni sani kama wane gi yien mang'eny mogik en Kodera, kama waonge yien en Lambwe. Koro ka Fred dwa konyo wa pidho yien, koro wadhi Lambwe. Charles, wach mori kelo ka ema kawinjo kaka iloso gi gik matimore e county. To miya penjora wach mar information sharing. Bende counties kech ingene sama in kai wang'eyo ni iloso law governor Gladys Wanga. Makmana ni bende wamenyo ne samoro kwanyal yudo ng'uono ni jok matiyo ne governors mamoko gi. Samoro chane ok nyal yudo thuolo mar kalo ka. To an ka beto ne go uluongo gi. Yes. Koro information sharing ni. Nikech ka gigi timore te to jopiny ok nuang' gik mineno mabeyo miwuoyegi. Chalo mana ng'at maning'o wang'e ne nyadendi maber lakini en ye mudho. Kogeno ni nyadendi no dhi neno wang'e. Koro iparo nada madang' iwache weche mag neno kata neno ni governors kata counties lero weche magitimo mondo mi samoro jopiny maneno ni gik magi ok tim nikech wuoye maber ahinya weche mag public participation. Nikech ing'eni en gima katiba osiro. Nika podoko tim gimora mora to nyaka sumpa jopiny. To nitiere gimomiyo gino noketie katiba kanyo. Mondo mi ng'ato ne ok chiwo odiochieng' achiel to wacho ni en kama emodhi time gima to kako chomo wiye no to dhi adhi otime. Ang'o minyalo wacho weche mag sharing information? Anyalo wacho ma Homa Bay. Jay Bonyo nyocha ne oro na ote titario juma mokalo ni tung'awe manade en chik ni ka en chik ma Governor Gladys Wanga oketo ni ka buch jotend migepe otieko romo ka piny pok oimore jopiny nyaka ng'e gik manoyal te e cabinet. So wagolo ga gimiluongo ni dispatch kiani senene Jay Bonyo pana senene mangiso magi e gik mano yal kawuono, magi e gik mong'adi, magi e gik motimang'o ibiro timo kako winjore. Sama wuoye kodi ni governor nigi plan mar keto public information officer e migawo ka migawo. Nikech gik moko te ok ditim e ofise. Maka migawo mar pur nigi chenro moro. To the public information officer koro nigi ting' mar tudore gi jofwambo, nigi ting' mar tudore gi jopiny mondo mi jopiny ong'e ni migawo mar pur dwa timo gima kama kata timo gima kama. Kuonde mamoko to ng'eyo but kendo watemo jiwo ni jopiny nikech iyudo ka ji mang'eny mokalo ni e mbui to ok giti gi mbui maber. So watemo jiwo ni jopiny onego bed ni ka dhi e mbui to gidhi manyo information to gichiwo information bende. Sama wuoye kodi ni wan gi migawo miluongo ni
ICT department ma tich ne en ng'iyo kaka achiel kuom gik mabiro timo. Ing'eni Victor, kane governor machon ma Migori Okoth Obado keto the live billboards, to ji ne wacho no Obado keto ne ji TV. Gima ne ji ok ong'eyo ni kuondego eminyalo tiyogo e chiwo ler ne jopiny mondo jopiny ong'e ni gima kama koro timore. VOJ Kiena. Yes. E kuku mar wach momiyo nwa luongo Charles ka en ni nok mar pesa e county osethiro gik mang'eny. To kendo iyudo ka counties mang'eny Homa Bay na achiel kuomgi osiko ogo kambi ka COB, control of budget. Mondo ne ane ni to ere kaka ginyalo yudo pesa. Ang'e ni nitiere wich bar mabaro governors mang'eny sani en wach mar pending bills. E Homa Bay County ang'o musetimo mondo pending bills mosebedo verified une ane ni to magi jok manoti adiera manigi haki gi mondo chulgi mondo at least gibedie ni gitimo ang'o ichulo gi tich mag se. Ere kaka usetudorue gi jogi mar neno ni bills gi pesa mane gitiyo county ni ochulgi? Sama wuoye kodi ni nitiere aput moyiedhi ma oting'o jolony mopogore financial auditors gi mamoko madhi nyime gi chenro mar yango gopego. Gimomiyo watimo mano ne tek mondo wang'e ni to Homa Bay nigi pending bills marom nade. Gimomiyo awacho ni ne tek en nikech sirikal ma nyo owene sirikal masani tich nowe pending bills mar siling bilion 1.8. Office mar Auditor General wacho ni pending bills gin million 400. Handover mar transition niso ni pending bills gin million 600. Koro ing'eni tek mondi chak chudo nikech ikia ni tichulo ng'a tichule kaluwore gang'o. Emomiyo koro governor gi pache kaachiel gi jok ma otiyogo bujo ten migepe nochuogo aput moyiedhi madwa nono pending bills. Koro aput ni sani koro ng'iyo gimiluongo ni parameters. Gin okange mage mwabiro tiyogo e yango pending bills gi. Kae to gibiro lendo ni ng'ata maneno ni county ma Homa Bay nigi gope. Koro bi mondi ng'iswa ni to gopi ma wan gono en mane to ere kalatese maniketo mondo mi koro wachak chuli. Kae to nitiere kuonde ma kamoro kaka kiwacho ni pending bill ni en million 2 ni gero class. To gibro dhie pa to ging'iyo ni to ere class manoge. Nitiere kuonde ma ji wacho ni nitiere ahinya to ndara kae matabu nitie. Nitiere ji mang'eny ma wacho ni ne gigero ndara. To ndara go to onge. To ok gionge ni noko gergi. Koth bose bedo ka chwe. Kinde be osedhi. Koro mago be gibiro tiyo gi okwach kich ka luwore gi maling'ling mana yudo. Gibiro tiyo go okwach kich dhi e gwenge go dhi nono to ndara ni. Bentie ndalo manosega lose. Dong jogweng' ong'eyo ni ndara to nitie kinde ma lose. Koro ing'iyo gi records mikelo. Ka en kinde no koro iwacho ni in karo nego koro chuli kata ka koro ndara rach. Kech nitie. Koro mane gima timore. To nitiere moko nikech ng'ato biro iri ni an natero alote osiptal poko chula million 20. Nyocha nuneno ranyisi maber mogik. Nyocha nuneno ko loro office mar human resources Homa Bay ne gowi mar dweche adi. Gowi mar dweche 30 poko chula. Governor osebete office dweche adi? Dweche 8. Koro iwuoro ni to ng'ani dweche mamoko 28 gi ne en kanye manoko bio lore office ni masani ma koro biro lore. Koro nitie mago gik ma nyaka none ka chul. Ng'ato ka ng'ato nyaka yud ratiro mare to nyaka yude mana e yo marake. Erokamano. Nyakona Mgajwang' wa bro dhi nyime kod twak nyaka saa 4:15 ka nikech kuku mar wach mano miyo waluongo Charles Odhiambo pod omedo goye ka wibe kikwil ne kokalo kuom Ramogi FM obro weyo chenro ni endi mar mono mi chenro moko odhi nyime kaka pile Nyakona Mgajwang'. Charles, iwacho ni nitiere aput moro gi penjo ma Jay Bonyo penji no ni nitiere aput moro molosi madhino weche mag pending bills gi. Timeline mar aput ni dweche 6. Dweche 6. Kata mana mano king'iyo mbui mar governor chieng' mano yiera putno mokete Kenya Gazette kaka chik dwaro nokete page ne manyiso maler ni magi e jokanyo mag aputno gibiro tiyo kuom thuolo marom kama tich gibiro bedo gima en mana ni ok dako kete Nyakalondo kata mana Gazette nikech
mago be mana pesa. So kaka oken gima tek ahinya to kosekete Kenya Gazette kata kan special edition to kori kete mbui mare to kidhi kata mana website page mar county masani wadhi nyime gi gero mondo bed kar jopiny yudo ler to ibro yude. To gimu wacho kuku mar wachni pesa poko bire counties chakre dwe mar 12 higa mokalo. To wangi pod lera kama Charles to pesa onge. Nati Ramogi. No ariti maber. Pero kon modunga nya. Koro okang'eyo nikech ang'eyo ni chik oyie ne counties bende choko makorka korgi. Ang'eni sani nitie on source revenue. Usedach nade? Ang'eni usebedo ka uliche kabisa watigi dholuono cha gimaji okong'e usebedo kuliche usekadho nyaka target maru nyaka nobigi lony manyien manyasa ni mawach ne pod ni nyaka court. Gima wuornie ni ji bomo ga wach mar on source revenue. Ing'eni chik mar pesa e Kenya ka PFM Act dwaro ni pesa ma county ochoko ioro Nairobi te korka kori bro duognigo ka kori miya location mari. Iwinjo wach. So kanyo osemiyo tich bedo matek mokalo. But kata kamano piny dongore, paro osebiro ma koro sani nitiere kuonde ma pesa no chik oselosi iluongo ni FIF. Chik mar FIF, Facility Improvement Fund, ma oyieni golo bath pesa michoko no mondo itigo e tayo chenro mag dongruok e migao mane choke osuru no. Penjo mi penjo wasebedo ka waliche. Kane governor odonje tich dwe mar 8 ne wayudo ka county ma Homa Bay ne choko osuru mar million 134 county mangima e higa dwe cha 12. The record is there. The record is there. Kane wadonjo inyalo paro ka gima okwongo mane governor otimo no chiwo rusa tax holiday ma jopiny nokochulo osuru kuom dwe achiel. Gima omiyo notimo mano nikech nofwenyo ni osuru ni jopiny to gole to kochop ne sirikal mondo tine jopiny. Koro wacho ni aja gani karawe jopiny odongre go kendgi kuom dwe achiel ka waloso chenro ma onyalo donjo go maler kae to dok ir jopiny. So mane gima wasebedo ka watemo timo to kosebedo mayot japiny be japiny onjeng baka tao chenro mar chulo osuru kokalo e yor simbo ng'we yamo en gima nie doho sani ok dwa wuoye mang'eny. Tiyo joma nodhi odonjo ni nokosum pach jopiny kane yiero kambi ma itiyogo. Koro penjo ng'eny kanyo nikech akia ni nitie kambi mane kendo yo mane kendo mane inyalo chok go osuru ka ok ochul pesa chieng' e yor simu. Kech sani ng'eni kambe go ka in gi kiyie na nyalunga Airtel line to pod ja Safaricom nyalo oro ni pesa and ja Airtel be nyalo oro. So sani en gima nyalore. But gima duong' en ni chenro no dhi nyime sani. Wadhi nyime gi manyo gimiluongo ni a revenue system malong'o mokalo. Kata mana tarika 3 aparo ni romo biro betie maduong' mar governors 14 te mawuok gwenge ma Elreb gibro romo Homa Bay. Nyo waluongo achiel kuom kambe mag ong'we yamo ma pacho ka mondo gibi ging'iso ntere kaka wanya tiyo gi lony manyasani e gik moko kaka choko osuru gerege. So choko osuru no sama wuoye kodini governor no yude ka en million 134. Iwacho ni walicho iye. Sama wuoye kodini kokayo dwe mar 4 kochakore e hik pesa ma wantiere ni 222 nyaka 23. Sama wuoye kodini nyaka nyo governor chak tich wasechoko million 500. To macha ni choko million 134. Kora kiani podi neno ni waudhe. Koro kae waneno gimomiyo wangi bedo maler. Waneno gimomiyo Charles wach ma chanda ka ma bende osebedo ka pod otenore gi weche mag omenda ka nikech gimomiyo neno penjo thuomi kama I understand isebedo ka gimomiyo ma en bedo ni iwak ni dero mag counties mang'eny nitie jomotucho gi piny. Koro ikawo gigi tikele dero to jomoko tucho dero yweyo ringo dhi godo. Ma en achiel ma oteno nyaka weche mag jotije manyawawa
ghost workers yande senior J Bonyo no yu kama lich kan waneno report mane wuok Siaya kendo nwago enduru kabisa to bange gino bendo nyona ka ikoro enana gima nie bwo kapet ka ne miyo kambi mara PWC mondo mine otim nonro mara jotije maun godo pod ok owinjore okang'eyo kata report cha ne owuok to kano pok owuok nyaka sani onego bed ni gichiwo preliminary report kech gino ne timo e okange adek gima ne ji mang'eny wacho be sama ne koro ji oloko dongruok siasa wanga dwa riembo ji e tich lengo mar go jotich kogno ni noken riembo ng'ato ne en piedho jotich mag county kech Homa Bay County nigi jotich madhi mana 6,000 kaminene dwe ka dwe osara en chiegni siling $460,000 madhi osara pare pesa ginotimo koro chenro mar nomijo PricewaterhouseCoopers noken mar riembo ng'ato e tich nikech wan ok wadwa assume ni nitiere jatich manyawawa kotiyo ka ne en mar yango ni to jok matiye county gi mokwongo be otiyo tich mowinjore otim mar ariyo be somo tich motimo no mar adek be ng'ato yudo chudo kaluwore gi tich motimo iwinjo koro gik moko adek gi ema ne dhi yango nikech kako rangi yudo ng'at ma ochamo msara kamotiye onge ng'among'e onge mano ng'eni koro ng'amoriembore ariembe tich kende inyalo paro dwe mar ariyo kano ng'is jotich te ng'ato ka ng'ato nyaka bigi kipande barua mano ndikigo barua mane ichako go tich gigo te barua mar NHIF gigo te idwa ne mondi gigo piny ne ji ogonduru kendo joma ne gonduru gin jok mane oyudo tich waneno nyaka report ka jomoko dhi e cyber koloso barupe moko kes no pod dhi mbele kadhano timo gik makamago chats mogik ne kitang'eni VOJ ginen dwaboli so sama report no bro wuok mar PWC no kaka pile Governor Gladys Wanga bro kete mondo jopiny gima tuoyo counties ni ma sirkal mamalo deko kapod ok ochiwo omenda monego be ni chiwo ne counties to ma en thuolo malach adwi mar 10 nyaka sani mago dweche ma thoth kabisa ka counties pod ok onwang'o omenda nikech governors onge kuma githedhe pesa to gichulo en ayo maber ni Homa Bay useduodoru kumenoru koni gi koni ma uloso wechegi iparo nade chik ok oyango ahinya e tarik monego be ni piny owacho ore omenda ne chiko yango tarik 15 dwe tabu manitie ya en tarik 15 wuodra rieda jo ageyo ne wacho gani chike na ena gimondike kalatas ng'amo bet office monego lok chik no tim emaduong tabu manitie andokwa bipando kani iloso katiba ni ng'ama sani jatend piny ne okosire dong mano to ang'e kendo nogoye mokalo ng'ama sani jakom mar buch governors e Kenya ka en ng'ama siro jatend piny dang'o koket jatende mosiro e tago maliet emomiyo ineno ko boma ndalo mane wan gi Isaac Ruto nineno kaka nogonduru kendo ne ja Jubilee to pod nogonduru noyudo ka seche go osebalo kode koro mae sama nyo wan gi Mheshimiwa Oparanya nyo bet berber koro sani to tich tek nikech jakom mar kom governors buch governors be ok gonduru e wachni koro governors be tek onge kaka dhi rakre yande bura nitie Naivasha ne giywak ne jatend piny to niwinjo ka jalup ne wacho ni anyaka da lonyo nudu oneni waonge go so mane tabu mantie uchumi mar Kenya ni matek and it's rubbing on counties notimore seche mabende senators mamoko bende noko puodho paro mar medo governors pesa ing'eyo ni chik article 203 kare ariyo lero ni last audited accounts chigni atamala 15 mag pesa onego bed ni dhi ne sirkal mag counties moko osebedo ka timone koro nikech wan gi jatend piny ma kamoro kaka iwacho ni ne ok osiro katiba ni lwedo un kaka county uikuru nade mar neno ni utiyo ne jopiny singo mano wacho ndalo campaign uchopo ne jopiny nikech japiny gimo dwaro en tich emo miang'isi ni jikon liet mane mo miang'isi ni jikon liet nikech singo gi nyaka chopi pesa no onge so yo maberie moloyo minyalo timo go gigi en koro lombo
joma siri ka oko kambe mopogore opogore kata riwruoge mopogore opogore ibro lombo gi mokwongo ka nitie order e county ka nitie chandruok malong'o uchandoru malong'o ndiko barua gibiro gineno sama wuoye kodi ni akia ni nyineno ambulance manyo governor ochiwo manyo chano gol gi transforming health services macha en achiel kuom gine mag kony ambulance na en siling milion 8 nyano ka ng'ato penjo ni to mtoka mar Nissan ni tinde milion nikech ok ong'eyo ni ok en aena mtoka en in fact en hospital mawuotho ambulance no and so well equipped malo kata mana osiptande mang'eny mang'eyo so mana en achiel kuom kony mabiro kech kama ne wadhi yude milion 8 mondo wagine go onge so gima timore en ni chuno ni nyaka koro counties mopogore opogore many rieko machielo ma ginyalo lombo go pesa koa oko ka gitudore gi jok manyalo kelo kit kony mopogore opogore makamago chon yande ne tek mokalo jay bonyo nikech chik no keto ni treasury ema nyaka amua sirikal mamale manyaka amua ni ka jaman dwa biro konyi to gin manyaka gi amua kodi ngeni ka sirikal ugorugo to ginyaka da dino gino malo to sani nitie chenro mar chik mar PPP public private partnerships makoro chiwo thuolo mondo counties bende olos chika put margi masiro chenro no makoro nyalo tudoru gi ng'ato oko to koro bira to konyo Charles mogik kwa kuoma nikech seche benano kadhe mapiyo piyo kami tuomo mogik weche mag thieth ndalo sirikal mokwongo ma county ma Homa Bay wan jofwambo ne wahero wacho ni Homa Bay is sick nikech weche mag thieth nok ber to kendo ji mang'eny Homa Bay ka ne yudo thieth mne county ma Libamba nyaka nyu donjo office Charles waseneno ka ugedo ubero alwora mar osiptal to joma nitie migawo mar thieth wacho no osiptal ok ena ot kende nyaka ibed gi lakteche nyaka ibed gi yath ti wacho ka ni dweche bura kapok omiu pesa gi sirikal mamalo ere kaka sirikal mar Governor Gladys Wanga osetemo mar keto mar bero yore mag thieth e county ma Homa Bay nyaka nyo chak ti karibu dweche 9 mokwongo en adier ni thieth ok en udi gi mashinde kende thieth en laktere gi jolony to inyalo bedo gi laktere gi jolony tionge kama gitie koro ichako gi mane kama gitie kaeto na ywak nuna achiel kuom gik mahinyo wa Homa Bay en kwan maduong' mar jotich Homa Bay en kama records wangiso ni kamoro kaka osiptal wan gi karande clerks mang'eny maloyo nurses kodi ng'eni Governor Gladys Wanga dango bia to wacho ni nikech karande ung'eny ariembo wuo tich adwa ndiko nurses emomiyo noketo chenro mar personnel audit iwinjo ka ng'isi ni time tiel adek mondo yud ni ng'ama ni ka be oromore gi ka kosi nyalo tere kamoro koro itimo staff balancing so kadwoko penjo ni Jay Bonyo en adier ni governor osebedo ka tayo chenro mag gedo gimomiyo ne timo mano nikech jolony jothieth manitie biro mana thiedho ji ka nitie kama githiethe ok ni chenro mar thieth Homa Bay ber putu sani but en on the right track en e yo mar bedo maber achiel kuom gik manyaka wachi anyalo paro dwe mar 9 higa mokalo kane wadhi e referral hospital ne wayudo ward moro mar nyithindo ka nigi jatuo achiel kende nyathi achiel kende to sama wuoye kodi ni kijana moro nyocho chunga e stage ma kijana no ng'isa ni bwana utimonwa marach bwana mobuoga aero wuothe stage godhiambo mondo awinj pach jopiny apenye ni watimo ang'o ni osiptal be imiye ji matunda bwana ukethonwa gigi bwana so he was no bedo ironical ng'isa ni wan jok ma
piny sani koro uloko osiptal nyaka jok man gi kade ma koro pong'onu osiptal. Wan koro dwa ni thiedhwa kanye. So sama wuoye kodi doge samoro ng'ato nyalo wacho ni nikech nyithindo onge osiptal nyathi achiel kende mantie ngima nyithindo orit maber. No. Primary health care ber. Ne gionge nikech ne thieth onge, yedhe onge. Koro ng'ato wacho ni afadhali adhi private. Osiptal nyinge rach. awuor ni Victor, and magi gin facts. Inyalo dhi kata ka National Hospital Insurance Fund miyudi. Kwana tamalo 89 mar kuonde thieth Homa Bay gin mag sirikal. To kwana tamalo 73 mar jok mithiedho gi NHIF ithiedho osiptande ji giwegi. Wayudo ka Homa Bay chiegni kwana tamalo 3 kende mar jopiny ema ne nigi kad mar NHIF. Sani kwan no osechopo kwana tamalo 10. Erokamano ahinya. So JB kadwoko penjo ni mokwongo ne waneno gavana noneno ni mondo chak gi gero gi kuonde minyalo ger and moko bende pod ibiro ger mondo ka jogi oyud kuonde ma nyalo chiwe thieth. Mar ariyo sama wuoye kodi ni chenro dhi nyime kotiek staff audit tibiro ng'iyo ni to kanye minyalo medi jotich kanye. To gadieri jotich mag thieth e sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay sani temo en mana ni tich be koro ng'eny temo to gitemo kabisa. Wach yath to okoyot nikech en mbaka madwaro chieng' mangima. Dwaro ni wamanyi nikech kar hospital kanyo nikech kata mana jo union moko mag KPDU nitiere mbaka moko mwago kuonde mamoko ge wacho ni loche to biro ndi to bedo flagged off. To bang' loche go dhigi bandera. No. Kanyo nyaka ler Victor. Ne en one incident. Yani gima notemo wacho en ni governor flag off loche mag yedhe. To gima ni ye kanyo samoro gin mana cartons mag rabo yunga kuonde moko. Wawacha dier. Achiel kuom kendo ng'amo kinyalo wuondo en Governor Gladys Wanga. Yawane wanyalo bedo ni wa flag off boxes ma empty moyaw mone. Sama loche go bedo flagged off yath poko beti e lwet county. Yath beti e lwet county sama ene shelf e hospital monego dhiye. Mano kore en mar county. So yedhe mano kwal rodika ne pok gibedo e lwet county. Ne pod gine lwet ng'ama no kelo gi. Mang'ane ma sani yalo gi jogo. Aneseno ka ji penjo ni to bura no chopo kanye. Ng'ane ma yalo gi jogo. Gima ne gavana otimo contract mar kambi ne mano ng'adi koro many kambi machielo manyalo chiwo yedhe. To dhano bendo tamo wang' Nyasaye. Chieng' moro ne wan Oyugi. Ne wan Ndhiwa. Osiptal Ndhiwa. Sa achiel mar otieno. Wayudo nyathi moro e ward ka ondikne remo norumo. Koro ondikne yadh remo mondo dhi ong'iew. To gavana openjo jo manie sekta mar thieth ni to dong yath nyokel ni yath nyokel to ere yath ni wadhi wang'iane ka wadhi ng'ie pharmacy to wayudo cartons mag yadhno ka nitie e pharmacy kanyo to dak nutero yath ni ng'ama no hand over kiang'o so dhano botamo. Erokamano ang'eni wanyalo go mbaka ne mathoth nyakwara Ramogi jwang' to bro chono wachona chal wach mari mogik. Wachna mogik an giwecha dek mogik kiyena in 1 minute. Mokwongo tik ni jaluonani nyaka ng'eni ting' ni e lwete. Dongruok mari ni e lweti jo thurwa man kaluo mawinja nyakuti kanyakla mondo udongru. Mar ariyo en kwayo jopiny ni giwek keto siasa mala ahinya sani. Giwe jok mane giyiero tinegi. Girit 2026 kodong' higa achiel mondo koro gimoke. Nono to gin magibiro yudo lal. Kech ka giketo pressure to kar mondo jogi tinegi, jogi biro dhi manyo pesa mondo kelo gony gi go mayot. Kendo gima fwenyo ni ka gidino ni ndara timiyo gi pesa tikalo mayot. To kidwa go kodgi mbaka tinya tiyo kata na seja dek kanyo. Koro nikech jogi ni garaka biro tiyo tich gonyogi to kalo to gikone to japinye mahinyore. To mogik Victor an pod amedo mana kwayo jothurwa ni wapidhru yien. Wapidh yien okinyi sa 6 odhiambo. Pidh yien ka ng'ato chwanyi, pidh yien ka ineno gima mori nikech pidho yien onge asara. Chieng' midwa gedo kama ni pidhe no titong'e atong'a. To chieng' midwaro yien kama koro dong' nono to ok dichwo yien kanyo nyaka obed mana gima ne pidho. Sa monego pidhie yien en sani. To ka ok en sani to en sani. Erokamano ahinya. Ok ang'e ne Fred wach ni mogik sa rach koro. Wach na mogik
mogik kapok doko donjo kuom mogik en kuom Charles. Kidoko Homabay to mosnwa jo Homabay duto te mesa mar kaka wanene waori gi mos mathoth kendo mosnwa gavana Nyawang'aya Gladys Wanga wamor gi tich madhi nyime. Nyasaye kuneno kamara to bo wacha dongeni wantu wacha masamoro kata simu lakini upenjo pachwa be mogik Victor yena mondo me wach mogik ne japiny awachako kwa wuoyo weche mag din to gi gik ma waneno katimore mar Pastor Mackenzie kocha wawacho kinde duto kaka wanene kaini ka ok obadhi to kilose to tieno badhi kineno onge muma to ng'eni gino onge to kineno ka ene muma to en gima dieri. Erokamano VOJ mana mapiyo gik moko adek. Mokwongo nitiere jawinjo marwa gi janeno marwa iluongo ni Oluoch Polaudi. Owacho ni nopidho yien mana kama na wachako wacho ni ji nopidho yien. En Homabay County kendo koro mor kabisa koneno Charles kendo kuluwe chenro. To wacho ni koro gimawatim bende wateme lero ne jopiny. Nto chiro mag yien gi ni kanye kane pidho gi mang'eny tidwa uso. Wabro wacho ne. Mar ariyo nyaneno kanda moro mar MCA moro Masiaya Asembo East luongo ni Godon Onguru. To gimomiyo achomo Godon tir en ni nyo wacho ni gin girito maandamano. Ni maandamano gibro timo ni onge gir jaluo mora mora mani Nairobi kama de wang. Kama maandamano timang'o ochakore. Gima nyaka wakone Godon en ni jo ODM jo Azimio wacho ni gin maandamano mar gien mar kwe. Maparo manyo wacho ni gir ng'ato midwa wang'ni en ng'amo kone ni maandamano gi gin mag wang'o gigi. Jotelo nyaka bed joma riek, nyaka bed joma wigi lew, nyaka bed jogo mamiyo jopiny geno. Pimo ne jopiny wach moriere, ok bolo wach kaka ne gibolo no. Mar adek en janek makoro iluongo ni Mackenzie. Kenya Red Cross wacho ni ne gi set up mbero moro Kilifi Malindi mar jogo ma jogi oselal. Gin gi list mar ji 112 ma wacho ni jogi pok gineno majanek. Oken jalemo, oken jandolo. Watang'ie uru kanisa obwongo nyakitigo. My people perish for lack of knowledge. To Victor dong tarik 5 gi tarik 6 one rumor ukel na Fred ichulo siling 1,000 kende to ami t-shirt miringo go ndonje park tineno moro inyalo kelo family mari nyithindo bonge dala thuolo nitie wabiro ano wuoyo ne jomoko ni dala come on ma bro chuna na ting Fredija nam gi Fred nikech gin governors ariyo ma bendo ero weche mag pith gi pur gi weche mag alwora weche mag puonjo ganda weche mathoth mokalo nyakwaru mga jwang wagwero kamano maduong' nyakombedo kod okinyi makawuono e chenro ma kaka wanene ang'eyo ni ose yadho kinde mar chenro mar mbakoromo kata kamano mbakoromo bende pod ochiek gibiro romi kod mbaka weche mag gero ngimani ma bende mi ler e weche mag ndalo kata weche matimore e alwora mari ka kamano ne jowetewa ma owinjo okinyi makawuono e Ramogi FM kod manyono neno wa e Ramogi TV wago erokamano maduong' mokalo wamedo kwayo telo ma sirkand kaunti ma Siaya wabiro kendo wabiro manyo apisa maru moro mabiro wuoyo gi jopiny bende weche mag Siaya Kisumu County kaachiel kod Migori County ka kamano riti makawuono kwe ma Jehova Nyasaye mar bed kod okinyi makawuono kikaw thuolo mari gi koth machweni mar pidho yien nikech yien e wadu yien e tipo yien kelo lemo yien loso alworawa iwe wanang' on dia dek Charles ni nono county ongego jamno yuko Charles ni nono county ongego